Chako donjo en ni ng'ama miyo nyalo riwore kod panya nade to nyaka sani bende untiere gi jokanyo magwadi. Erokamano chakre ne wa launch November dwe mar 11 higa mokalo nyaka sani wan gi members mokalo 2,000 to koro mana kaka wacho wantiere nyaka gi Kisii gi Nyamira. Koro pile pile members medre to sama koro nyo watimo launch mar strategic plan wan gi members wa mokalo 2,000. Ka ng'ato dwa donjo bedo pany member odonjo nade dong mane penjo koro mokwongo wantiere gi website, okay? Kantie ng'ama nyalo donjo e website www.panywomen.org nitiere kacha system midhi ket malong'o ma structured mar donjo e pany woman. Ka ok kamano wantie gi county chapters wabe county auchiel gi nitiere leadership team in each county mabende koro tijgi en scouting members at county level. Kech samoro wan kwa bete national level ok dang ing'e ni e gweng' mar wuotho gik Migori kumae madonge ere member madwa donjo kanyo. Koro wan to dhodwa oyawre wan professional women kidonjo to of course wa timo ni orientation wang'isi ni wan joma nade do's and don'ts gin ang'o to ere vision ma wantiere go going forward. Membership fee bende nitiere koso ngeni mago gin moko kuom penjo kata yes. donja beda jakanyo donge. Yes, koro achiel kuom gik manyo wa launch a strategic plan koro no en a structured way mar bedo a member. Makoro nitiere membership fee. To membership fee be ogonyre ka in ng'ama a woman makore ka donjo into the professional space en 1,000. Ka odhi malo to nitie category makoro chulo 3,500. To kibiro malo kaka koro governing council kaka wan joma no chake want wachulo 15,000. Wan nyaka gi opportunity mar bedo gi corporate members. Inyalo yudo kata ka Ramogi TV as a corporate institution dwa bedo member. Okamano kata mana businesses mamoko koro gin to pog gi kalure gi turnover gi amount of money makoro ginyalo chulo on an annual basis. Kore ka wa launch that structure ma chakre kawuono mande ni going forward wadwa keto yorno ratiro mondo wamed educate ji makori bro dhia website to kori keto details ni. To ye kanyo be wabro dwaro ng'eyo ni in professional mane in a health, in a education, in a engineering, in a ang'o. Koro waketi in those categories mondo ka nitiere kipengele mar health to joma background gi gin health ema bedo the technical team around health issues. Kamano across. Then wabro penji ni to in county mane mi align with. Ibro yudo ka ng'ato Nyamigori to tedo Siaya. Mago timore. Donge timore. But wadwa ni choose county adi achiel makoro in go highest influence kata makoro ine miyiero. Mondo koro ko wachni county chapter pany women Migori to wang'eyo ni ma en ng'ama nade. Koro ka gisedonjo in a structured way to yudo certificate nyaka gi number, registration number. Kori bedo jakanyo noma after about 2 years kaka koro chike wao wacho to koro ntiere elections of officials kamano to dhi adhia mbele titiege kaka koro ruoth bro tayowa. Hero kama na inya nyakoro ngwe jong winjo kanyo ni panya manore